Kamoro maramaintie jano marel tien, en otieno maber, arwaki makende, otieno makawuono wadwa go mbaka, kendo wadwa go mbaka kod rawera, kwa go mbaka weche gweko mag rowere, kod siasa kaachiel kod dongruok mag rowere. Mano ero en youth empowerment kakete kod dongere. Ka in kod ote, namba ni malo kanyo eri nyalo yudo wa Twitter to Dingalo kata Lolwe TV. Arwaki studio. Moso ganda wa inyisi gi nyingi, county ni gigi maite mondo wadhi nyime. Ikwara mogi an ilunga ni Engineer Apollo Dindo. An aja Kisumu County. An wuod gi Jack Ranguma. Kendo mae oke ango na bire studio ka. Studio ka se bire molo sparachiel. Yes. To kawuono ne wadwani wago mbaka. Yeah. Kuom gima kisungu dendo ni youth empowerment. Yes. Mondo wane aneni to ere kaka youths mag Kenya te nyalo bedo empowered. Yeah. Kamano. Ero kamana nya Engineer Odindo arwaki agoniro kamana nya kumchopo otieno makawuono. Ng'eyo ni ine kaka rawera, ng'eyo ni weche gweko mag jiwo rowere, jiwo joma mine kaachiel kod jiwo ganda man kod ng'ol mopogore opogore en gima bende kata sirikal mathurka osetemo ni mondo gitim mondo mi uchumi mar piny mar Kenya odong maber. In kaka Engineer Odindo, kaka ng'ama bende osesomo maber mosendiki tich, ineno ni rowere onego bene ijiwo nade mondo gin bende giyud kaka ginyalo konyore. Jeff adwa koni ni rowere onego beni ijiwe yori mang'eny kabisa. Yes. Ma sirikal nyicho osetemo kabisa. Chiel kuom yo minyalo jiwgo rowere gin yori kaka mag Uwezo Fund. Yeah. Wan gi Uwezo Fund gi Youth Enterprise Fund. Yes. Mago gin gik mano olosi gi katiba mondo miyo kony rowere ma koka kaka wan kama. Yes. Mondo gi apply kaka ginyalo yudo pesa from a Voice of Fund kod Youth Enterprise Fund. Mondo kagise yudo pesa gi to gitim go development. Koro magi gin achiel kuom gik minyalo kony go rowere to pok otimore maber. Yes. Apani chien kanyo ni nyalo winjo ni winjo kaka corruption otimore omenda marowere. Ma bende apani that body koro nego be disbanded. Yes. To iyudo ka gigieki gin gik mabeyo to jok miketo kagi tiyo kodgi marach makoro ok gikony rowere kaka dwarore. Koro magi gik monego beni wa come out as youths. Yes. Mondo wa champion for change. Nikech kata ng'at manoket kanyo no was not a youth. Yes. Iyudo ka en ng'at ma jaduong' mosekalo higa 35. According to katiba wacho maler ni a youth should be between 18 years to 35 years. Yes. Tiyudo ka jok moket mondo manage these funds gin jok ma are past youths, gin jodongo to koro gi yaka pes gi to youths bende ok mi pesa kaka idwaro. In fact Jeff adwa koni ni wacho Uwezo Fund ni. Yeah. Nitiere a lot of issues magiketo kaka procedure. Yeah. Monego bende mar yudo omenda. Gino procedures machalo na. Gin procedure mang'eny kabisa mag tamo kata yudhe mondo o apply for this funds. Kuri yudo ka procedure is too tedious. Makaini youth ma oko di school. Kaka awunda ni youths, majority of the youths by the way gin youths ma samoro gichopo kata form 4. Yes. Ti yudo ko ketnegi procedure ma is too tedious ma ok ginyal luwo ma giyud go pesa chaka kidware. Koro magi gin gik monego beni jotendwa moyiere parliament kata moyiere county assembly temo konyo yudhe ma ok odhi sikul maber gi mondo mi gi apply for these funds. Yeah. To mano has been a hindrance for too long. To koro mondo mi wakony yudhe koro onge. Koro yudo ka yudhe modhi sikul moko liars gi some corrupt individuals to koro giyudo pesa mantiere Uwezo Fund monego beni konyo yudhe duto. Yes. Koro ma has been a problem ma we need to address. An ka wuoyo kae kaka ng'amo dhi school. Yeah. Apana se bedo gi grube mang'eny. Kinza se temo explain negi kako onego beni giyudo pesa Uwezo Fund gi Youth Enterprise Fund. Kendo pesa moro be nyicho bamo promise kai ni biro. Yeah. Mano bende pod youth rito. To asetemo bedo ka I explain ne yudhe ma oko dhi sikul gi
kaka ginyalo apply for this fund. Yeah. Koro mano is one way of empowering these youths. Tiyudo ka our leaders, some of them are very reluctant to even give guidelines to these youths ma ok nyal bedo gi idea kaka inyalo yud pesa cha. Yeah. Koro mano has been a problem ma we need to address, and I want to call upon all the leaders, Yes. the elected leaders especially, kod leaders ma nyalo konyo in one way or another, mondo mi gibed gi yudhe mane ground close. Ginyalo luongo gi, ginyalo explain ne gi gik monego bed ni gitimo mondo giyud pes gi eri Yes. e yo maler kendo yo ma is easier than yo ma giketo koro procedure koro bedo too tedious makata pes go yudhe poko benefit nyaka sana. Erokamano ahinya engineer, winjo ka iyuak iwacho ni nitiere procedure mathoth miwuoro moketi ka oganda pok oyudo omenda nyiri ma bende koro miyo oganda bedo kod olo. Yes. Ogendo gima dwani apenje ni wang'eyo ni jok machalo rowere mago jo youth jok ma bende gin drivers mag uchumi kata drivers of the economy. Yudhe mang'eny wayudo ka sani eri most of them are unemployed. Okang'eyo ni into wach ni eri nyalo wache nang'o. Kani paro singo mane sirikal oketo ka gidonje loch kapok ne gidonje loch higa mar 2013 ne giwacho ni nitiere kwan mar joyudhe kata rowere ma bende ibindiki higa ka higa. Be iparo ni maendi osetimore kaka ne gisingo no? Jeff adwa koni ni in politics is sometimes very funny. Iyudo ka koro ka politics sani osechopo, kaka sani ng'eni wachiko politics chopo, to politicians temo tiyoga gi weche mamit ma ginyalo lombo go yudhe. Promises are too many. To accomplishing or fulfilling these promises is zero. It's just totally zero. Koro yudo ka siasa osechopo kaka koro sani wachiko siasa ni to gi come up gi very sweet words magiluwa go youths ma kisungu dendo ni political gimmicks. Koro gi wuondo yudhe ni wabro create job. To koro up to now, apani mano was one of the manifesto man this current government neni godo. To up to now, podi winjo ka youths pokondiki madabal. In fact, 47% of the youths, Kenyan youths, are unemployed. To youths gine a driving force mar the economy of this country. Koro you can imagine how serious this thing is. To maeri en gima adwani yudhi ong'e kabisa. Mondo next time kata ka gi participate in election to gi yier leaders mar genuine in whatever they are saying. Maok gi yiero leaders ma wuondore mana gi promises to ka gisetonjo kuchu to ok gitim kaka ne giwacho. Koro ma has been a challenge. Chiparo na diudindo ng'omiyo jotelo ma bende samore wacho ni wuondo ganda kasa yiero to gigolo singo mapek mang'eny mabeyo kose yier gi to gitima. Ng'omiyo wadhi nyime medo mana yiero jotelo machalo kamagi. Emomiyo atemo ng'isi Jeff, gimomiyo pod wamedo yiero jotelo makamagi gin gimiluongo ni handouts. Jeff, handouts omenda migolo mar iluonge ni gonya. Gonya iluonge gi dholuo ber ni gonya. Gonya ni oseketho piny Jeff makata last time not even last time, this time round ka koro nyiche wadwa bedo piny e Kisumu County mondo wagol youth mondo dhi represent wa e county assembly gi national assembly. Tiwinjo ka leaders go wacho ni magi be jok munyalo yiero jok ma onge kata pesa. Jok ma pod riembo ndiga, jok ma pod riembo pikipiki ka campaign, jok ma onge kata mitoka. Koro this one clearly shows ni sani siasa osebedo mar pesa, ma kionge pesa to okinyal donjo. Koro leaders gi oseng'e ni ma is the trend. Koro ka gidonjo kucho to gi corrupt their ways kendo gi make sure ni giloso pesa kabisa ma koro ng'at manyalo chung kodgi koro bedo maonge nikech koro gidhi bedo above everybody. Koro kochopo sa siasa to koro gikonyo yudhegi to chak gine magidok. Koro this has been a challenge. In fact, this is the main problem ma wan godo kaka yudhe. Kendo adwa give a warning to the youths, especially the Kenyan youths.
ni waweuru wach mar gonyo ni. Wach mar gonyo ni emosemiyo wayiero jotelo ma ok nyal konyowa. Omiyo sani eri kaka wan gi numbers, wabeduru together. Kendo kik ng'ato pogwa. Kizungu dendo ni let us be intrinsic so that we elect even one of our own. Ma wanyalo trust, maonge pesa, to wanyalo trust ni nyalo timonwa gima wadwaro. Some of these politicians bindi, gin jok madongo okia kata problems ma youths face. Kuro gidhi kucho, to gin ging'e mana problems ma jodongo face. Kuro they end up not helping the youth. Mano be is a challenge. So I hope ni this time round, youth will rise above handouts. Mondo migi yier jotelo manyalo konyo gi kaka gidwaro. Tok gi yier jotelo based on how much you dish out. Mano has been the problem, the main problem ma is affecting the Kenyan youth. Ero kama na inya Odindo, awinyi maber engineer, kai wacho ni, yawacho nyaka kizungu maduong ni jo youth nego bed intrinsic, manyiso ni nego bed ni gibedo kanyakla, yawacho negi kizungu matek miwuoro. Daki wach negi wacha kizungu mayot ni jowere, koso kizungu matek gema ineno nyake wachega. Okay, Jeff, ngini an ka gimoro sewango ya for too long. Wacho weche madongo. Nyaka tigi wach moro machalo kamano. Mondo miyo donje yitgi. I've been talking about this issue. Tok giwinji. Kura temo wache in that manner mondo mi at least ginge the magnitude. Marwacho. Ero kamano Odindo. Awinji koro gima bende na dwe penji donje penjo na mora chiel mabende na penji ni wachore ni siasa kaindi kionge omenda to kinyal donje. Iparo ni maindi bende na dieri to wach ni wabro dhi kode nyime e thuolo marom nade. Matindo chopo ni okwarangi ni kwa idwa yiero jatelo wari yiero ng'ama weche gi mag development mwamiyo pek. Wang'iyo ni ng'ani bende gi pesa, ng'ani onge pesa. Jeff adwa koni ni an kaminena ni an the chairman mar the young engineers in Kenya. Ma this body no bedo formed ndalo moko man sida moko no dwa bedo matin. Yore mag registration of engineers. Ma the ERB masani lungu ni EBK. No temo chando engineers my university ni their courses are not recognized. Koro negi temo chando gi kabisa makage wacho ni they cannot register with them nikech their courses are not recognized. Koro mai momiyo ne wa come up with this body mondo ochekane problems ma young engineers ni godo. To Jeff adwa koni ni kaka wanyalo tieko sidani en through gimilungo ni civic education. Ineno ka yudhe wa mang'eny okodhi school. To the current politicians take advantage of them. Mar ng'iewo gi. Gitiyo kodgi marach. Nikech sombgi ni piny. To at the same time, yudhe gi machak gitiyo go mondo o protect them. To protect them. Their interest. Koro sidani usebedo a big challenge to even the young engineers kaka wan kama. Kech idhi tingiso yudhe gi dhogi ni kama kako ne wabedi. To ka those politicians chak biro toki gi pes magise kwalogo. To gidhi gimiyo gi confuse go these youths. Koro I think ni as your youth cow. Ma bende sani as we speak. Wach mar gonyo ni osebede level ma is unbearable. Ma bende okapar ka ng'ato nyalo dhi succeed ka okogonyo nyako gonji ma be yudhe are clearly saying ma ogiluor ni ogiluor mar wacho giwacho clearly ni ka okinyal gonyowa watiekre kodi kas ka okinyal gonyowa sani to onge kuma watiekre kodi kas. Koro ma has been a challenge momiyo ka ogony gi tonge kuma jatelo dhiye. Onge kuma jatelo dhiye. Kendo giwacho very clearly ma politicians are aware of it and they capitalize on that issue. Koro giloso omenda onge weche mag dongruok ka giduogo to giduogo omenda mang'eny mondo gi confuse go the youths again.
Koro mae en problem ma we need just to come out in large numbers kaka yudhe ma Kenya mondo mi we set our objectives and our direction kuma wadwani wadhiye with this our country. Yes. Koro mae e paro ma paro ni nyalo biro konyo yudhe kendo nyalo biro miyo gine the light at the end of the day. Erokamano nya Ogindo engineer kaka engineer mabende pache pod ler. Nyisa ni toka koro wadhi e Luo Nyanza koja chandi ineno ka jod bura moseyiero governors ma wan godo ineno ka kwanyalo ng'iyo gi tinyalo wacho ni Luo Nyanza jotelo gi QCTO machalo nade nyaka ne gidhi sani koro wachimo yiero higa manyien. Strictly speaking hapa ni jotendwa man waseyiero gi moko seletwa down. Majority of them seletwa down kabisa kaka yudhe. Kendo aparo ni pod gidhi medo letwa down nikech kata ka anaro down to Kisumu County sani gimiluongo ni political realignment osetimore ma osetimore koso ka chakore osetimore already kendo meeting bede piny ma ji ng'ado bura kaka ji dhi ringo ka Professor Nyang' Nyong'o nigi timne Jack Ranguma nigi timne from governor to MCA to kanyicha ng'iyo teams ariyo gi Jeff ayudo kata ka youth onge kata achiel jodongo gi te machak nitiere kanyo to jodongo gi nyiso ni gidhi perpetuate mana the same problems man gin go last time gi ema pod gidhi perpetuate in the next coming years. To how comes ni youths gi are the majority to gino gibedo included in this realignment mosetimore to donje un bende ulos mana maru los team un bende kaka jo youth urito mana mondo donje team mar jodongo emomiyo natemo ng'isi chien kanyo je ni this time round and I want to urge all the youths especially youths mag Kisumu County nikech kae magik makamago setimore ni we come out in large numbers and let us be united mondo wang'is jodongo gi yo monego beni giluwo nikech koro gise neglect wa even when it comes to this campaign trails magitemo loso gi koro why don't we come together as youths mondo wa ger one of our own achiel moro kata riyo moko mondo watere county assembly mondo watere national assembly mondo mi koro wang jogi eki oyepi ni wan bende kare wanyalo timo kata gionge otherwise pota nyalo miyo gi benefit of doubt nikech weche mawacho ka gi ang'eni gi winjo to because gi setimo mistake already they have time still to correct that mistake magisetimo mamano pod ginyalo timo. Erokamano ne Ogindo agweno ni maindi owinji maber ne igona simu kaninyisa ni kane watwa kodi ka indi chino kojat ne weche gweko mag jopith mag ochele mag gweko mag ahero ka achiel kod nena ahero irrigation scheme gi moro ni West Kano ninyisa ni governor nogo ni simu nu uloso maber governor nogo simu kendo ne waloso maber kendo the promise manyalo kete yamo kae any no promise ni the body man no form nangisi chien kanyo ni no form body miluongo ni Rice Task Force man temo ng'iyo malalamisi mag rice farmers in Kisumu County koro no promise ni ose receive the recommendations manondik gi the chairman gi that body ose receive gi kendo is in the process of implementing them. Koro no kwayo mondo wamie time to na temo ng'ise ni omiwa the accurate timeline neno no nyalo implement go these issues to no wacho ni in 1 month's time these issues will be addressed. Apani kanyo ero no wuoyo maber according to me. Erokamano ne Ogindo agoni erokamano maduong' ahinya engineer kuom chopo studio en gima kare kae kinde ka kinde waluongo rowere to moloyo mago eko mabiro ng'ere kaka professionals kata joma nigi lony koni kod kocha mondo gitem chiwo laini ni rowerewa mondo wan bende wadongre kanyakla. Kwero ni wawero rowere chien ka wadongore to nego wadongre kod rowere duto mabende ne onyuolwa godo wawuok godo e gweng' achiel ka achiel kod oganda duto mondo mi piny mar Kenya odhaji e makare. Ogindo engineer goriti ne oganda maneno.
Adwoko erokamano Jeff kuom era kabisa misi nyiso kuoma nikech lony man godo. Kendo gima nyalo promise en ni I will be available anytime midwara to address issues ma affect sana yudhe ma Kenya kate. Koro mano en promise makende manyalo keto n'oganda mar Luo. Let us work together kaka yudhe mondo mi we achieve dreams ma wan godo e Kenya ka kata beyond. Erokamana nya Engineer Ogindo nyiso maber, let us work together for the prosperity of Luo Nyanza. Mano ero en gima Ogindo wacho maber kod Kenya as a whole. Mano ero en singo makare manyiso ni kwa dongore maber kaka rowere, wadongore kendo waneno wadongo uchumi magwa, kendo warango ni to jotelo mane wayiero tawa e yo machalo nade. Kamoro moro maintie rawera jahera mar Lolwe TV, maindi e kama nyalo yudo puonj maber mabende konyi achiel kachiel. Maindi ne en kuku mar wach kod Anje Fulombaka. Engineer Ogindo oriti Nyasaye gwedh nyako chakoro mkero. Erokamano.